Erokamano, janeno mar Eltien, agone Nyasaye erokamano, mochako loso thuolo okinyi ma kawuono ni mondo akele wach mangima, wach manyalo reso ng'ato. Omiyo Nyasaye omiya oyawona nono to ibende oyawoni. Erokamano in mikete Lolwe TV kawuono ne. Nyasaye madwa yalo kata Nyasaye makelo ka ija awi mikete Lolwe kawuono ne. Omiyo kapok adhi mbele adwa na fulani mondo ing'e jal miwuoyo godo. Nyinga iluonga ni Bishop Agustino Omedo, aja Kisumu County. Ae gweng' iluongo ni Kogony, buto Korogona School, ajal mowar kendo aja neno mar Yesu Kristo. Erokamano janeno okinyi ma kawuono ni mana kaka awacho ni Nyasaye ora ka gi message. Omiyo kawuono thuon wach madawuoye wacho ni Yath Motong'. Yath Motong'. Mana e thuon wach ma kawuono adwa na wuoye matin. Ae tang' walam kodi Nyasaye kaka Roho ma Nyasaye ochika. Omiyo kapok adhi mbele janeno adwa ni kamoro mana ma intie ikul wi mondo weche duto wakete lwet Jehova. Agoni erokamano Nyasach loch, akawo janeno ni akete lweti. Imiye yie kendo imiye winjo matut mondo Injili madhi yalo kata wach madhi puonjo olok ngimane kendo timne dwaro mar dhood chunye. Alamo kan gi yie ni isemiye winjo matut e nying Yesu majawan. Janeno mana kawo ka ketho sa mana kaka wacho ni thuon wach ma kawuono adwa wuoye ni Yath Motong'. Omeda na som kodi Ayub 14 wabiro chako kare 7. Ikaw mumbi aito ang' wasom kodi kaka Roho ma Nyasaye ochiko. Mokwongo we alere gimiluongo ni Yath Motong'. Ji mang'eny ong'eyo ni yath kotong' kata yien kotong' to ok nyal loth kendo. Anta wacho ni dawe gi dhalego. Onyalo loth. Tiendene yath motong' kata yien motong' onyalo loth kendo mana kowinjo gik moko adek. Kowinjo much pi, kowinjo much muya miluongo ni oxygen gi dho kisungu, aito gi soil, lowo, gik moko adek go. Ka entiere to yadhni nyaka loth kendo. To yath mopudhi ema ok nyal loth kendo nikech opudhe gi lop tiende. Ta adwa wuoye yath motong'. Akia ni ng'ato be winja. Adwa na wuoye yath motong' manyalo loth kendo kowinjo much pi. Tiende ni pi ka en wach Nyasaye. Ma ka ng'ato winjo to gimoro nyaka timre. Nitiere ng'at ma geno serumo. Koro adwa na som kodi Ayubno 14 ka ler wach. Wabiro chako kare 7. Thuon wach wacho niya, ka osetong' yath, be nitie geno nonyalo loth? Ka osetong' yath, be geno nitie nonyalo loth kendo? Kata obedo ni tiendene top kendo osikine tho e wi lowo, to ka owinjo much pi to oloth mana ka yien mochako dongo. Na wacho ni yath motong' nyalo loth kowinjo much pi. Pi en wach Nyasaye makelo ka. Koro adwa ni bed mos mondo iwinj wach. Ni ka osetong' yath, be nitie geno nonyalo loth kendo? An awacho ni geno nitie. Wawuoye gi mama moro, kata jaduong' moro, kata nyako moro, kata chi liel moro, kata nyathi skul moro, kata kijana moro moyawe Lolwe kawuono, mabiro wacho ni Bishop, ane mageno na orumo. Ane makare yadhe chal notong'. Nikech yath kotong' to geno rumo, ni ok dolodhi. To kowinjo wach Nyasaye to chako loth. Wach miwinjo kane. Wawuoye gi ng'at mawacho kamano ni Pastor, Bishop, ngimana chal ka gima ane ma yadha notong' maapi mageno mane garga noserumo Bishop. Tajalo wacho ni geno pol nitie. Ni nyalore kendo. Yath motong' tiende ng'eny. Walere yath motong'.
Yath Motong tiende ng'eny. Tiende ni tich minene isemanyo ndalo mathoth ni to ok iyudi. Ini chiki mana ni kuja kesho. Samoro nyisi na kuna kazi. Samoro jechieno kete tich mane ok isomo. Samoro papers to nitie kendo in gi degree kata master. To tich otamore. In kamoro mana madhi spirit of rejection. Winji, geno pod nitie ni nyalo yudo tich kendo. Wawuoyo gi ng'at mawacho adier ni bishop ane ma yadh otong'. Mano yath motong'. Samoro en tuo mithiedho to ok changi. In pressure kabito in. Tuo sukari kabito yudi. In ema wich bar sate. Maringe chogo maringe remo in. Samoro en ndulme asma. Samoro daktari osetema dier. Imi yath mana makoni sa. Tiendene ya mano yath motong' migeno rumo. Nikech nitie ng'ama nena ka sane dier matuo. Samoro in osiptal kanye nindie. Oket TV screen maduong'. Inena kinende otanda mar midekre. Geno rumo. Samoro be ine odi kanyi betie. Wi bari mar neko. Madwa loki neko. Geno rumo. Tawachini ni mano yath motong'. Andiko wachane ya. Winji. Geno pod nitie ni Nyasaye nyalo changi kawuono. Wawuoyo gi ng'at mobet mos mokete Lolwe. Sane. Mawacho ni bishop ane ma yadh otong'. Samoro nyathi mine ni semanyo ni mama. Mine ni mondo madho na yath gokinyi. Mise dhi nyaka kajuoke lokruok onge. Adier mi mako to wuogi dweche adekne. Samoro nyuolo maber tiwilo gi lo. Samoro niseneno gynecologist mowacho ni growth. Nosegol nyaka growth. Duoko pod otamore. Winji, mano yath manotong' migeno rumo. To kawuono winji, geno pod nitie ni inyalo chako iting' nyathi kendo higani e nying Yesu. Akeni bawuoyo gi ng'ato. Kech ng'ato bedo mos ka wang'e pi wang'e go kala kayalo. Wachi ni bishop weche miyalo lit. Kenda paro ni ane miyala. Roho MALER maneni. Akiani bi winja. Geno pod nitie. Yath kosetong'. Geno nitie ni kowinjo much pi to loth. Much pi en wach Nyasaye. Akiani ba wuoyo gi ng'ato. Ineno dichuo misemanyo ndalo mathoth ok iyude ni. Isewuotho wede mathoth kata ng'at maluonge ne sweti onge. Samoro pango nudwa nukendo mupang nyaka rus. Miwache higa ni to kal. Kuchopo. Mteja patikani. Nyako more maduoki simo kanyo. Miweni ene nyako midetcha. Samoro jaber jaula. Kaka joluno gongere jaber jaula. In figure 8. Dongineno koduoke figure 2. Geno rumo. Yath otong'. Ineno kokinyal tedo. Samoro nyithindo to in gariyo. Ng'ato ka ng'ato gi wuongi. Tini sewacho ni bro dhi nyiewo lo kamoro igedie. Kech achiel wuoyi achiel nyako. Mboro be gin 3 kata 4. Wuonegi opogore. Iwacho ni chuo chalre. Ondik kanye. Yath osetong' migeno rumo. Iwinji. Geno pod nitie ni inyalo chako ited higani. Inyalo dok e udi ma jachien nogoli ni mama higani e nying Yesu. Wawuoyo gi joma wacho ni bishop ane ma yadha otong'. Amor gi muma mar Ayub. Wacho ni ka osetong' yath. Be geno nitie no nyalo chako loth kendo. Kata obedo ni osikine top kendo tiendene top nyaka lo. Ni to ka owinjo much pi. To ochako loth kendo mana ka yien mochako dongo. Tiende ni wach Nyasaye ngima. Kawuono.
Ka ng'ato winje, ono nyaka timrene. Ineno kwe motamore otni. Manu kendo rukwero muluongore mana ni sweetie darling Annie. Norumo. Ji luongore gi nyinge le. Ng'ato ninde bedroom, ng'ato ninde sitting room. Okurome dhok. Ikia gima timore kit ngimani. Iwacho ni bishop adier inena sani. Kata nitiere mama ma dwa fundo sani. Kata odwa madho sum mondo dero ae piny ka. Iwinjo jachien onge gi teko. Andiko wacho ni mano yath motong' migeno rumo. Winji, kawuono geno pod nitie. Nyasaye dhi kelo kwe odi kawuono. Makoso kwe mani neno ni ok ni chakine kendo. Akia ni ba wuoyo gi ng'ato. Mawacho ni bishop awinjo wach Nyasaye. Biwinjo ka geno nitie. Koso ine ma yadhi osetong'. Miwacho ni bishop ane motong' yadha. Samoro en tho maneke dala, iga ka iga wiko. Mano garanti jachien oketo moketo rubber stamp. Kata iga ne bende no kadhi luoro ka opok wiko. Iwinjo, mano yath motong' migeno rumo. Winji, geno pod nitie. Nyasaye nyalo chungo tho kawuono e dala maneko iga ka iga ni. Nikech abiro lamo kodi Nyasaye no en ka. Osiep Lazaro no ni ka. Jakondo mula no ni ka. Sule mar okinyi no ni ka. Chieng' jamondo no ni ka. Ongo wang'e riek no ni ka. Jek nyadundo en tie. Wawuoyo gi ng'ama geno ne oserumo. Iwinjo, dhako mipango mondo mi ikendi to ok timre ni. Samoro ikendo to mon dhi adhiya. Be ok uchwanyru. Kata seche minenani no dhi. Lit e chunyi. Idong' kendi nyamasi. Iparo kako dhi gi nyithindi. Samoro bende weni kata majadweche 6. Kakichaki onge. Geno rumo. Mano yath motong' migeno rumo. Amor gi Nyasaye makelo ka. Mawacho niya, winji, geno pod nitie. Ni ane, ibiro kendo higa ni e nying Yesu. Chiegi manodhini biro duogo e nying Yesu. Akia ni bende wuoyo gi ng'ato. Mawacho ni bishop ane ma yadha kare notong'. Yath otong'. Ni to kowinjo much gima mora mu mawacho ni to ka uwinjo much pi. To ka uwinjo much pi. To ka uwinjo wach Nyasaye, ono nyaka timre. Winji, ineno kong'o motamore rume dalani. Ma nyithindi ni puonjo. To onge mayudo tich nikech kong'. Adier onge makendo nikech kong'. Adier onge manyalo gedo nikech kong'. Dala ni onge kwe kendo ji ong'eyo. Ni dala no ka ok imadh kong'o to nobi kodi. Samoro in gi stress ma ok inindi otieno mama. Iwinjo, mano yath manosetong' mageno rumo. Winji, geno pod nitie. Ni Nyasaye nyalo tieko kong'o kendo chupe dalani. Ma nyithindi yud tich e nying Yesu. Ma jaodi manochak ni Mr. Didioni. We kong'o e nying Yesu. Nikech gima nomiyo nochake ni Dio. Daily drinking officer. Ok district development officer. Daily drinking officer. Mano jogweng' ong'eyo. Mor gi Nyasaye makelo ka. Ni geno pod nitie. Ni kong'o nyalo chako rum kendo. Akia ni ng'ato be winje kama nitie. Amor gi Nyasaye makelo ka. Obiro timo. Nikech abiro lamo gi ng'ato kende mang' ne ka wiye. Akia ni be winja. Ineno ot motami gero ni. Mama bati senyiewo ni piny. Musumali bende ni piny. Yien ni piny. Kila kitu ni piny. Ni mondo mi chak wuoth mondo mi dhi gedi ok inyal. Ineno dala mipango mondo igol to tamore ni. Manyaka weteni matindo nosegolo. In wuoyi madong' to pok igolo dala. Samoro in wuoyi maduong' to pok igedo. Samoro ni ichako gedo maber to ochungie kore. Samoro ni igero malit osiko mabata abiriyo to gipadore. Iwinjo, mano yath motong' migeno rumo.
to winji geno po nitie. Ninyalo chaki ger od kendo. Inyalo chaki pange migol dala kendo. Hodi mane ichako ni nyalo rumo kendo e nying Yesu. Akia ni ng'ato be winja kama nitie. Kech abiro lamo kodi Nyasaye. Ka osetong' yath, be geno nitie no nyalo chako loth kendo? Muma wacho niya, kata bedo ni osiendene top kendo osikine top nyakelo, ni to ka uwinjo much pi wach Nyasaye, to ono nyalo timore. Ineno nyombo machuori pango mondo nyuobi tok timre ni. Matinde mamu osewacho na nyango nyathina, to chuori ni ne nyuomi karang'o. Manyaka nyimine ni nosenyuom dhok te, in podi nyaka chaye matino donje. Samora dieri pango mondo mi nyuom chiegi otamore. Ipango tok timre ni. Madhok bed madongo malok pur. Iwinjo, mano yath mano tong' megeno rumo. Tamor gi Nyasaye mawacho ni awinji, geno po nitie ni nyalo chaki nyuomi kendo dhok higani e nying Yesu. Inyalo nyombo kendo higani e nying Yesu mipang matimre. Wawuoyo gi ng'ama geno ne oserumo. Ineno ohala michako to podha ni. Miketo mena to podhi. Niket rech okethore malal. Ni ng'ato lal nyaka gi pesa ni kigolo oda mar omena. Wichore marum te. Niket M-Pesa. Niket mar duka. Samoro in gi yedhe nam kanyo mamakore chonge. Samoro in e dala kanyo kipidho gimoro to tho onge matimo maber. Geno rumo, mano yath mano tong'. Migeno chako rumo. Andiko wacho ni awinji, geno po nitie ni Nyasaye nyalo chako duogo hawi mar ohala e lweti e nying Yesu. Akia ni ng'ato be winja kama nitie. Wawuoyo gi chi liel moro mapango bodo moyo ger dala ne to tamore, odak e center. Mondo bed gi ot dala tamore. Anyuola no mae mwandu ne te. Kendo sama chuore no tho makoro nitimo neno. Yuechi no wacho ni semeji wabiro chung' kodi. Tinde semeji olokore gimoro kata ng'ama bire dhodi onge. Winji, mano yath mano tong' migeno rumo. Tandiko wacho niya, winji, pod nyalore, geno nitie, pod nyalore ni mwandu mano maigi Nyasaye nyalo chako duog e lweti kendo. Akia ni ng'ato be winja. Mabro wacho ni Bishop, ane makale wach matek. Samori ne college, samori ne school. Jachien odagi ni okinyal somo. Jachien odagi ni ne college ni fi okinyal beti. Samoro jachien odagi ni somo tidok mana chien, to ne riek. Samoro tuon moro nogore kuomi motami ni okinyal somo. Inti ni dok mana chien. Smul buogi ne jela. Iwinjo. Mano yath mano tong' migeno rumo. Winji, geno po nitie. Ibiro somo, inyalo somo kendo midoge skul kata kane iweyo michop nyaka university. Akia ni ng'ato be winja kama nitie. Ni kato bedo ni osikine tiendene top kendo osikine tho nyaka lowo. Ni to kowinjo wach Nyasaye to chako loth kendo. Akia ni ng'ato be winja. Na wacho ni much pi en wach Nyasaye. Wach Nyasaye nyalo kelo tich. Wach Nyasaye nyalo chango ng'ato. Wach Nyasaye nyalo kelo kwe kama kwe onge. Wach Nyasaye nyalo kelo nyathi kama nyathi onge. Wach Nyasaye much pi. Wach Nyasaye nyalo kelo ot kama ot ne onge. Wach Nyasaye nyalo kelo golo gombo kama jachien odagi ni kwe ok nyal beti. Wach Nyasaye nyalo kelo chang kawuono ne ng'ato. Wach Nyasaye nyalo chungo tho maneke dala iga ka iga. Wach Nyasaye nyalo golo gombo mar kong'o momako dala ma jachien odagi ni nyithindi ok onge manyalo dhi maber. Wach Nyasaye nyalo kelo fika ma fi no tamore ni ok nyal beti. Wach Nyasaye nyalo kelo rieko, much pi. Wach Nyasaye. Akia ni ng'ato be winja. Mabiro lamo gi ng'ato. Onge gima tek manosetemo tamo Nyasachwa. Nikech Nyasaye matimo. Japuonj ok riambi, japuonj ok lokre. En achiel nyoro tinde manyaka chieng'. Adwa na som kodi Jeremiah. Jeremiah
Jeremiah 1:11. Hang walam kodi Nyasaye. Jeremiah 1:11 wacho niya, Ruoth Nyasaye nopenjo Jeremiah. Nitiere wach ma Ruoth openjo Jeremiah. Ni Ruoth Nyasaye nopenjo Jeremiah niya, ineno ang'o? Mano wach ma Ruoth penjo Jeremiah. To Jeremiah odwoke niya, aneno bad yath mochako loth. Hey, na wacho ni much pi en wach Nyasaye. Tiendene ka yath osetong' to kowinjo much pi to chako loth. Koro Jeremiah wacho niya, nodwoko niya, aneno bad yath mochako loth. Eka Ruoth Nyasaye owachone niya, iwacho kare, an bende achako chopo wachna. Akendi ba wuo gi ng'ato nade. Achako chopo wachna. Teni Nyasaye kaka ineno iwinjo wach Nyasaye ni, ochako chopo wachne, okan bi chopo Omedo. Jeremiah odwoko ni aneno bad yath mochako loth. Yesu odwoko ni iwacho kare. Ruoth wacho ni iwacho kare. Kaka ineno no, an bende achako chopo wachna. Tiende ni kata kawuono Nyasaye timo. Aneno bad yath mochako loth. To kawuono awinjo ka Nyasaye timo. Aneno bad yath mochako loth. Jeremiah odwoko. Nyasaye to odwoko ni an bende achako chopo wachna. Tiende ni wach Nyasaye. Aneno ng'ato kasani mating'o nyathi higani e nying Yesu. An bende Bishop aneno ng'ato nyako moro sani mikendo higani e nying Yesu. Aneno kijana moro makendo higani e nying Yesu. Aneno ng'ato ma Nyasaye chango sani e nying Yesu. Aneno ng'at magedo higani e nying Yesu. Aneno ng'at ma chiege duogo manogi kosana sani e nying Yesu. Aneno chiliel moro midwoko ne mwandune hisani e nying Yesu. Aneno ng'at moro mayudo tich sani higani e nying Yesu. Aneno ng'at moro, mama moro mane iye chwer, ma jachien odagi ni ok nyal ting'o nyathi ka ting'o higani sani e nying Yesu. Mana kaka Ruoth wacho ni an bende achako chopo wachna. Akiani ng'ato be winjo mosemako kare. Aneno nyathi skul moro ma fi notamo, ma jachien odagi ni ok nyal somo, ka somo higani matieko skul mo graduate e nying Yesu. Akiani ng'ato be winjo kama nitie. Adhi aromo kod nyako moro timona neno ni Bishop. Nyako moro ne timona neno ni Bishop, an ngimana jachien osesanda, pok adhi tedo. To nitiere jachien moro ma kanindo gotieno to biro materore nyaka koda. To kochopo kinyi tayudo ka iyo kuot maneno mar adier, ma nyaka ji weno yach. Ji ne weno yach kare jachien oketo gimoro e iye. Sama nobiro koda, obiro ira mondo alam kode Nyasaye, otimo neno ka pi wang'e chwer. Ung'isa ni Bishop oroma. Ng'eni gimoromo ng'ate ma kawo ng'ate kawe atwa. Na ng'isa ni winjo nondiki magilang chunje, Satan onge gi teko. Tamuru Satan to Satan noringu. Ondike jo Efeso 6:12 ni wasigu mwakedo ok gin dhano, to wakedo gi lang chunje mag piny motimo mudho. Sama ne alamo ne Nyasach loch, dwoko noyudore, ma jachien ogonuru matek, ma kochung' malo kachopo kiny hijno ne onge. Moduogo nomol nyaka sani dweche 5 kapok oneno jachien, kendo iye ok okuot. Akiani ng'ato be winja kama nitie. Achaka dhi aromo gi kijana moro, timona neno ni Bishop, ana kendo to mon weya to be ok wachwanyre. Jaduong' moro, en ng'at ma aged, ni pastor asekendo chiko. Apenje nadi? Ochiko. 1 2 3 4 5 6 7 8 ochiko. To onge mabet. Aneno nyaka mar 10 mana kendo ni be kadhe. Ang'isa ni winjo ma Satan, magi chunje mag Herode moluwi, monyono piny ni ok inyal kendo. Tamor gi Nyasaye makelo ka. Nalamo kode Nyasach polo, maduoko yudore. Nikech andiko wacho niya,
osemiwa teko. Ondike muma mar Luka 10:19 ni osemiwa teko mar nyono thuonde kaachiel gi thomoni, kendo maloyo teko duto mag jasigu, kendo onge gima nohinywa ngam. Sama nalamo ne Nyasaye ma jachien chowuok kome, kijana ni jaode mar 10 nitie, pok odhi, kendo gisenyuologo nyathi. Akia ni biwinjo ka gima tek. Be nitie gima tek manyalo tamo Nyasaye? Nikech adwa nalam kodi. E kapoka mama moro bende obiro ira, ong'isa ni bishop, asetuo higni 6, idwa tera e pala. Awinjo ka ne yale Lolwe TV, to nang'isi ni jochiende mag operation onge gi tek e ngimani. Sama nomanya, alamo kode Nyasaye mane gi duoko, Nyasaye ma bade ok chiek ma iti ok kodino, Nyasaye matimo miracle. No mama chango instant miracle ma ok otere pala. Kata kawuono adwa ni ng'ato kawane yie. Akia ni ne piny mane? In Mombasa koso in Kisumu? In Nairobi koso in Eldoret? In Busia boda koso in Nyakach? Koso in Kano? Koso in Oyugis? Koso in Busia? Koso in Kindu? Iwinjo ka in kanye? Koso in Migori? Koso in Mount Elgon? Iwinjo ka in kanye? Adwa ni kawane yie. Koso iwinjo ka in e mtoka kanyo? Adwa ni drive iduok volume, imed volume, speed iket piny. Kata kinene hotel, med volume. Nikech adwa nalam gi mamani, adwa nalam gi jaduong' mang'iyani, adwa nalam gi nyakoni, kijana ni, chiliel ni, nyathi skul ni, mano osekawo yie, mowacho ni bishop ane mana yadho otong', to geno nitie. Walamo, kinyalo mako tibete mak, kinyalo gocho gi piny tigo, nikech yie akom winjo. Walamo Nyasaye. Agoni erokamano Nyasach loch. Akawo jal manenani, akawo mamani, akawo jaduong' ni, akawo chiliel ni, akawo nyathi skul ni, akawo kijana ni, akawo nyako ni, akete lweti Jehova. Ma ywak ni yadhe nosetong' ma geno rumo japuonj. Tamor ni geno nitie, ni wach Nyasaye ngima kendo tiyo. Ni ka ng'ato winjo wach Nyasaye, dhiye kama entie, timne miracles. Alamo kan gi yie ni timone e nying Yesu ma jawar. Janeno mana kaka wacho ni nyinga en Bishop Agustin Omedo. Aja Kisumu County, aegeng miluongo ni Kogony, buto Korogonda School. Ajal mowar kendo mopong' kod teko maro maler. Ji osekawo namana moyudo konyruok. In bende baweyo kanyo mondo ikaw, kapok aweyo kanisa na maleme iluongo ni House of Hope and Redemption International Church. House of Hope and Redemption International Church. Wayudore Babadogo Primary, kanye mawane gi all. Kendo ka in e chuny town ka, ikawo namba 25 Nairobi ka, to lori mwisho terminus, tigo namba na maweyo nini. Kapo kaweyo tago erokamano jo Lolwe TV te, director mar Lolwe Samos Chola, Nyasaye ogwedhi Niko Kelo, Nyasaye mondo umna i nyaka director mara mar kamera makawuono, Nyasaye mondo ogwedhi nyaka pastor bishop apostles, mawatiyo gi Lolwe ka, Nyasaye mondo umu kendo wiru e bwong'ono maduong'. Namba na masimo en 0726843941. Ano 0726843941. Namba na machielo en 0750383499. 0750383499. Kokamano to watudre e sach Nyasaye. Shalom.